on a serious note, bana nyolintino osiepna maber. We are friends. Gino chanda magzi nikech bwana gimoka yodi sana tiende mugik bwana. Ka koro ere kaka pesa iloso Kenya ka. Dong gine mani biro gi gino in magzi achiel. Yango osiepna mare manonyisa. Ni pesa iloso Kenya ka. De laru. Aya, ang'o momiyo pesa iloso Kenya ka kendo giprint pesa ka. To kichak gidhi kichak giolo gope moko kene China kujo te bwana kama pod chiemo negi pesa chope. Koro in president timo nang'o? An sani akwonga donjo ang'iso de laru kambino print uru pesa moromo wadwaro pesa yani sirikal pando pesa nang'o to pesa nitie gikoro idwane gi print pesa mang'eny mondo mekila ng'ato kata ka ioro ne kila ng'ato simbe ni register line to ioro ni siling 10,000 sirikal ok dhi asara nikech mano pesa ma pod dhi wirore iye kata mane ma pod dhi tiyo dong biloso gi e Kenya ka to mano magzi bana sawa ipani mano para maber kare momiyo pok abedo president gik mabeyo tok nega bana sawa nyulano kaduogo kare na winjo mana kikuodhi stall machien kuyo cho bwana kare timre gi joka nade bwana jomagi ichaki timo gima ni timo stall nyakisicha bwana bwana na kawo mana tong' ang'wen nyatong' ang'wen ema gisechako lando manisha ok ni rach but kaka ikawo gi imbi ng'e kawo gik moko mer awinjo ni biro gokinyi kawo gik moko ariyo godhiambo ariyo dong mondo lakini kok okwandi gigi awinjo ni wuondegi ni chulo ma Desemba madhiwe bwana wayude tich moro wagod Desemba yani kawuono adwa mana bigi wiya nono kamano beng'eni ne pok bwana ok ibiro gogudu nang'o kare to ngabija gi wiya nono kamano kawuoyo kodi ka wiya nono kamano kiwinjo ka lakini ka wi ler kamano kaber donge